Kopogore gi mano ni riwruog jopuonj mar NAT kaachiel kod mano mar KUPPET oramo ni ok gibi keto kokgi winjruok manyien midendo ni CBA kadiponi duol mar CBA biro rem kata duol mar CBA biro rem medo jopuonj osara manie kind kwan 50% kod 100. Kane giloso Mombasa nyasi mar loro ayanga romo mar jotend sikunde mag sekondar, jagoro mar KUPPET Akelo Misori ne kata kamano koni sani koro gichungo chenro mag ng'anyo mane gichano bago bang' duol mar TSC luongo gi romo matwak ewi wach mar CBA. Segogo riwruog jopuonj mar NAT bende otelne kod jalup jagoro Hesbon Otieno to ne oramo ni kaka NAT gidwa ni jopuonj omedo sara kod kwan 60% kaluwore gi ng'awruok mar ngima. Moko kuom dwach jopuonj ma bende ne onyiedhore e romo no mar Ndala Beach en dwaro ni piny owacho omedo omenda ma ichulo ne skunde. To kendo wadwaro ni postgraduate allowance bende ochiw ne jok manigi tiere gi masters to gi PhD. To kendo wadwaro ni mondo chul gimiluongo ni risk allowance ne jopuonj mapuonjo kuonde ma nitie tungni mang'eny machalo kaka banditry ma kudhok ma jopuonj yudore e crossfire to kata areas manitiere terror attack. Wadwaro ni mondo bende jopuonj mondo omi gimiluongo ni hazardous allowance jopuonj mapuonjo gik machalo kaka chemistry. Jopuonj wayudo ni kose retire jok mapuonjo chemistry to samoro moko bedo kata muofni. Koro wadwaro ni ka wadhi mbele to nego bed ni miyo gi gimiluongo ni hazardous allowance mondo gichak manage go their conditions kapod gingima. Teacher Service Commission oluongo tarik 1 dwe manyien ni mondo wadhi wabed piny. Wadwa neno gima gikelo. Ka gikelo gima ok omoro jopuonj, ok wabi kawo, be waonge haraka nikech jopuonj wacho ni kik wabed haraka. Waonge haraka gima nyaka chieng' gimiwa gima jopuonj wacho ni gidwaro. Nikech kwang'iyo hali mar uchumi sani, onge gima nyalo miyo imiyowa CBA maonge pesa.